osewuok mar sero ting' mar Raila nokawe ngimagi kata obedo ni ne ok en gima ne okete oko kacha. Un kaka nyithinda nyalo luongo ni koro nyithi Raila ma bende ne otayo okenge mopogore. En ang'ono musomo ire madugombi ni un bende udhigo nyime mondo kare kik lal. Puonj maduong' Cyprus ma wayudo kuom migosi Raila Odinga ne en hera malich miwuoro mane en godo n'oganda Luo. Kane oyiera mondo abed jalup jatend migao mar thieth kaachiel kod ohala, Ministry of Industrialization and Trade. Ka atieko chamo muma e State House, to jakom oluonga mondo wadhi wacham lunch Nairobi Club. To nadhigo mera maduong' ma Andrew kaachiel kod jaoda. Ne wan kanyo en kaachiel kod Winnie. To mera maduong' openja ni kang' ibedo piny gi jakom to penje nang'o momiyo oori e ministry ni. Ang'o momiyo koteri defense, ang'o momiyo koteri health, ang'o momiyo koteri weche mag somo. Koro napenje ni wuora to ititera e wach thieth kaachiel kod ohala nang'o. To duoko manomiyo chunya obedo gi ilo malich miwuoro. Okona ni wuoda, adwa ni kichopo kanyo tim gimoro achiel. Dhiyo mondo itim otegno mondo udhi utim gazettement mar Miwani Special Economic Zone. Wadwa ni mondo wadhi wabed gi Special Economic Zone mondo wayud tije katin 100,000 manyalo ndiko nyithi oganda Luo mondo giyud kama gichuoe lwetgi kendo giyude konyruok. Adieri ne wakedo nwagore guok gi bim ma watimo gik mane ok onego tim ma an kaka jalup jatend migao ne wakiyo ka jatenda nowuok oko kani oko gi Ker Uhuru Kenyatta ma tielo sei manotimo gazettement mar Miwani Special Economic Zone. Kata kamano nodhi e court koro chung' nyaka tinende pok odhi nyime. To mano ne en puonj mane nyiso ni chuny jakom ne ni kuom oganda Luo kendo ne ni kuom oganda mar Kenya duto. To puonj machielo bende en ni ratich ji ok onego rochi. Ne rach ne jakom kirocho ratich ng'ata ng'ata. Obed ng'at mani piny, obed ng'at mani malo. Kano neno kirocho ratich ng'ato, kano neno kikinyo ng'ato, kano neno kitimo marach ne ng'ato, noa malo mochung'e. Par kama Cyprus. Kawase loso keny, kata osiep manwa loso gi migosi William Ruto kaachiel kod party mar UDA, ma waloso broad-based government masiro motegno ahinya. Kane jatelo achiel owacho ni jogo kik ugo, Gen Z go ugo mana tiendgi risasi to kik uneggi. Jakom nowuok kakwedo wachno e okang' mager, mowacho ni ooyo, onge ng'amo yiene mondo go ng'ato lisasi ni kinyo loke puth to ni okonege. Ng'amo ma itiendi ka ni wuotho kata okonegi ng'ano tieki. Omiyo ne okohero ni rocho ratich oganda kendo kane gimoro amora marach timore to kata ni bedo osiepne manade to nobiro chung' malo mokweri. Puonj ng'eny kuom migosi Raila Odinga, hera matut, ng'wono maduong' mane en go. Ing'e ni ndalo duto komae to nonyalo bedo jatelo magore, makidhore, makedo, to en nomuonyo koneno ka piny dhi mobam. To bedo piny to wacho ni oyo, ne ok en mara kenda, anyalo jok ni ayude mayude. To ka yude no dhi miyo wabedo gi lal maduong' mar oganda mar Kenya to kare onge tiende. Omiyo jakom ne nigi puonj madongo miwuoro. Ng'wono mane en go, hera matut mane en godo n'ogandawa kaachiel kod bedo ni norito ratiro mag ogandawa. Kaka janyuol, Raila ne nitiere